neno, si anya neno. Kochopo Kisumu ka nyanene muoroni, to nyanene nyakach. Gadgets go te nyo yao a polling station. Majo wadwa kapoko ochopo Tom Mboya, nye gise no most of the polling stations ke nyo yao a polling station. To maga ma Kisumu Central, jogi kuti ogombulu, kakoro agents di polling clerks insist ni koro yao mondo wane results per polling station kumago ogombulu no togi dagi. Koro police ochako harakisha gi ni onge gigo kiyao. Kochakre sa 9:10 gigo kiyao. Ma gigo gitamre yao, ma Kisumu Central tenye gitamre yao. Bas gitingo gadgets gi plus the polling clerks plus the gitingo nyaka gi jo gi agents te ochom kodu Tom Mboya. Koro kuchom ko jogi Tom Mboya ngengi ni chopo sa 11 gi nus 12 nyaka sa 1 nyaka sa 2 otieno. Kochom ko gikuno koro kendo ne agents ok donji. Nyo na agent achiel kende madonje iye kacha to gi aspirant. Kura penjo gi nyawa. Wangi 24 polling stations e Kisumu Central ka. Onego beni kila polling station kara kana achiel chi one agent per polling station ke eka samoya o gadget. To agent deni no ni my gadget mano neno to my result mano gitamre. Koro ni all the polling stations nigi keto ni agent achiel kende madonjo. Kura agent achiel manye pengine ni kondele flyover. To me results mo bijunadi. To me results ma industrial nadi. They insist. Then there's a suspicion of the heavy contingent of police. Okay. But mheshimiwa. But mheshimiwa. Trevor. Jogo bilo ke gadgets gi ka gigo le polling stations go mok gi yao wakie gi mania igi. To gizi gi link gigo e mesa gi kanyo. Gi technology margi. Ngenyo ke polling station wakia results gibiro ko Tom Mboya. Top gi yao. Ka gi yao koro kumi results for polling station gibiro bida gi figures. Ena figure ma from nowhere gibiro gi figure. Koro figure miso mwike gi meyu the polling station kia what it is. So ngatoka kan ani radio ka ani TV Ramogi ka. Kisumu Central tenena. It is openly clear from industrial to Manyata Primary, from Manyata Primary to Dunga, from Dunga to Kudo, every single polling station. Tokoro mheshimiwa idwa timo nango idhi chung independent nikech ka jopiny ema pod nigi kura kati chung man independent to pod gibro mana yieri. Pod wan avenue wan tribunal mabe pod onyalo apply nikech kaka anya wacho. Bisetero ywak. Ka jogo wacho ni polling stations gi ni nyoyomba kata jokoyombo. Ani ready mondo adoge kura. Keji okotho manyogo nombulu gintie anyalo dok ombulu to kok gidok to gimange be ni dwe mar 8 tarik 9 ane debe abro be debe wichebo ke jogi okotho to tich matio Kisumu Central ka jo Kisumu te ong'eyo to be isetero ywak moro samoro factors moko nitie mok favor yi for example ema samoro ng'ato kia meru moro kata owadu moro or mama moro koro sometimes ibedo ga sacrificial lamb ejikaina gieki to jo Kisumu Central maniaka kok mni mani wach marach koda ngingi will tell you ni Ouda setemo kaka mjumbe ma Kisumu Central eweche school eweche ndara eweche chungiji kanigi shida eweche bedo kod gi thuolo gigi moramora digo dumara mboro tariko chiko macha dem nombolo. Okay. Arina nyakwar oketho. Wacho ni oinmore Trevor penjo mheshimiwa Ouda ni ang'o miyo party mar ODM chuno jopiny gi jotelo ma party ema dwaro manyalo meet interest mar party ma ok interest mag jopiny ma weg ombulu. Mane momiyo ane Ramogi kawuono ni mondo wachop kamoro mondo wabed orange democratic movement kata obed democratic nikech ma chama mwahero ma chama mahero ma chama ma asetioni tan aswa an aseluora Raila Odinga kaka party leader marwa from 1997 up to now faithfully maonge chieng' masebaro yo to koro wan gi ODM nyaka ne los ODM wasebede ODM ka nyaka sama koro wachoponi but en gima lit ahinya ka jopiny nigi siso kata nigi hamu mondo giyier jatelo magidwaro mondo dhi oti mondo kochopo kucha to kata Raila Odinga sama koro dhi kawo loch mar Kenya ni to kawo loch gi jogo be ma jopiny ohero kaka koro sani
an ka wache mara ni to be very honest Jacob nowacho ndalo moro ni nitie vifaranga vya kompyuta to nyoro to ne aneno vifaranga vya kompyuta ana wuon Ouda wonyala gi wanga kama kabit dia and penjo Kisumu Central take an interview tomorrow polling center goes penjo ni ngamanye yomo gigote it was euphoric voting but koro kompyuta nyalo se ka kolose no watim nango samoro kata maro tas chaber itik tiko ne polling center no magia mokwani molo gimani kompyuta mekiani ngato nigi server kune to loko figures kanye and I can count kune manye joyombe te ange MCs manyo yombo because now with the polling stations go te and I could see the reaction of people and I could take my own opinion poll so I will know but manyo yombo go te obe Kisumu Central ka nyoma to kata kamano mheshimiwa miwani bise wuogi kolwa moko yani en wach matek mapoka dwara yudo to bise wuogi duol matayo yiero mar ODM mar welo no to gin giwacho nango be giwinjo ywak mari o gi Maxim nje giwacho ni kan ne gichaka chaka we makosimu sama gise fwalo gadget tema gidhi go tomboya eka giwe makosimu simbe moko dhi nyaka off chairperson maro mar election ento koro keode for the last 10 days maybe that was really suspicious for me because on we no communicate gi wabunge gi aspirants chete but anyuko uo kimanyisi mtoke yode which already was a cause of alarm kichopo tomboya sama gadgets ochung makoro gadgets okti kigo simu ni commissioner be mochung ni yero no obesi memteja koro keyode nikech ndire kuonde moko mane gisekelo ywak e duol kaka Lego Usonga game Elisha Giri Samuel Atandi Giri no megi telo ang'omyo mari koro giwacho ni ok nyal mako simu okay no kayudi maber sacha but wach maduol no emomiyo wacho ni kata sani wa launch appeal e duol watero but going by the trend mag results kaka wuok waweni Nyasaye wadhi temo berwa but waneno trend mag results kaka wuok koro waweni Jehova wadhi tero ywakwa ywakwa to watero we have until midnight today to do it so we are doing it we are going to give it our best kage duoko maber sawa ka en trend maneno ni waweni ruoth Nyasaye onge joge wabro ng'eyo tudo Mheshimiwa ntiere penjo moro madonjonwa e simu ka endi hapa ni wabro kawa ene mondo winjane no wacho nango hapa ni simu moa koken Kisumu to nyaka beno wa Nairobi ka simu no ntiere to mondo wakawa mondo winjane kumentie oimore nyingi ng'ato ngiswa ne penjo ma en go Nina kipenda pia penjo man godo ni Ouda no se balo gi party koro ing'eni sama ni timo nomination Ouda konego ywagi Ouda en achiel kuom senator mane Ombija party mar ariyo apenjo Ouda niya owe ywak ni ene momaye nikech Homabay ka nomination notimore marach no kata jo Homabay pod ywak nyaka kawuono kaka ne masin sekelo bet gi mistake manotimore kaka an mawuoyo mosndo fumi na an ezo police station nowago kura so problem manobedo gi masinde onego ni ODM ni anena ni to nikech Homabay seng'eni oland joma nochakre namba 4 to namba 1 manowin ok olandi koro nyiso Ouda ni owe ywak en omany mana independent obi godo Kisumu ka joge go yie bro gone kura kotamore be nodok dalo bi oywe dala ma mosndo fika yawo mafi erokamano Trevor nuona gima wacho anuoni nowacho ni iwe ywak idhi adhiya independent ka koro weche tek kamano nikech embo wacho ni Homabay bende nitiere weche manok odhi e yo makare to jopiny ema nigi kura gin ema gibiro thegou ka koro dwe mar 8 tarik 9 ochopo dhi adhiya independent mane kaka owacho diyie gi wachno wayega yien ke jopiny to manigi kura manyoro gitok nya kura maginye iluongo direct nomination indirectly ikelo mana machine mondo yiere joma idwaro to an tang'eyo shida mango momiyo samoro lwenje ng'eny but onge wach to party leader bise wuoyo godo mheshimiwa inyiso wach ni bo to wacho ni nango nikech ang'e nuno osiepe party leader osiepna but gik mathago party leader wadongo wan gi weche mag coalition wan gi weche mag Azimio
wan gi weche mag oka, wan gi gik mathage, wiye be is focusing August poll. Remember ni anyangiso jothurwa ni kombe te waseyude Kenya ka. Wapok wayude en mar president mar Kenya. So obe okoda bombard wiye gi weche mang'eny. And then structures moket in place from the our neck down to our National Election Board. Gine manyaka gi tijgi mondo giwe bedo infiltrated. Mondo jomoko ma are not even in neck, are not in NEB, serve interest gi through these machines. And they force it down the throat of NEB, and NEB in turn dagi, ma we have a right, mondo dagi. So they go ahead and implement such shambolic exercise it's sad, very sad. Ero kamano. Alpo kwalo go Buch ngato chakra chak chung. No ka kwalo 2013 na teseka moda youth certificate, I remember Canaan game. Kabiru kusumuka 2017 nen lwen moda youth certificate. 2022 kendo en lwen onge bi yudo mayot. Bar ng'eny tie jomoko be kaina mano nyuolwa ni giwok bibiro mayot en lweny kaka wadhi no to nyaka wagore agoya ok wa give up wagore ka dichuo nyaka chieng' moro jing'eni ni in Kenya ka and your star will rise, will shine or something. Ero kamano mheshimiwa. Mane kama koro wawe Fred Ouda en mheshimiwa ma Kisumu Central owacho ni obro bedo e debe tarik 9 dwe mar 8 sani to tero ywak ne duol machung' ne iwelo ok oyie gi wachno kaka odhi, lakini jopiny ung'eni une ma un kora koro une mobro yiero dwe mar 8. Aneno ko Riga Junior Wuod Orongo wacho ni yumore Trevor nadwaro mana wacho ne jotelo mondo yie loch adieri mantie ni nomination ma wang' ni ODM otimo this time ber kabisa, onge gweyo debe, kudos to ODM. Gima ng'eyo ni jotendwa nyeo ko miyo supporters magi advice mondo tim registration mar party members mane momiyo. Goreti Awuor Nyar Adega wacho ni nyakwar guoko cha pesa an Migori town ka endie Suna West constituency awinji makare welo ma Migori oserumo koro jo independent obi mondo pesa ochak donje gweng' ka. Brenda Nawino wacho ni oyumore ahinya Trevor, ODM nigi churches 4 no miya no maye no maya gi no miye. Mane kaka mane imaji wacho, lakini mheshimiwa to koni ento bro bede debe dwe mar 9. Mheshimiwa ka koro watieko wachni mogik ne joka luo ma koro winji. En mokwongo adonyi kware mogi ajuang Kisumu County, Kisumu Central, giluo Nyanza te wabeduru gi kwe. Election bro biro brother joluo bro dong, jo Kenya bi bro dong. Mar adek ene gingi jotelo matiyo gi yier jotelo matiyo ni jopiny ok jotelo machikre chika, jotelo ber matiyo ma deliverables nenre. Omiana kwa gimoni wabeduru gi kwe, kik wabed gi lweny, kik gimoro amora timre marach, jikawan Yasonge karwa gima ng'eyo ni debe obro bede either in ODM or not ODM, obro bede debe. Wanyalo bede independent, wanyalo bede ODM, pod wan gi time gi chance. Koro onge wach, obro bede debe. Koro supporters wate, ido Kisumu Central te, tich Ouda osetiyo Kisumu ka. Ong'ere kendo nenre. Kuyie, to bokego ayo ombulu kuchopo. Sama sa uchope. Ero kamano. Mano mheshimiwa Fred Ouda jaod bura ma Kisumu Central ka wuo kodwa koa e studio wa ma Kisumu. Wadhi yweyo machuo ke Ramogi TV ka kodwa pod wan weche mang'eny ma pod wabro go kodi mbaka njo kono ni mae ndiye odwa joka ma Ramogi TV kae e ka mokuodhe piny be ka mowuoye be ka moneno kaka piny ringo kamano kik dhi mabor ahinya.